Iti mangoni. No ken hero na waya. Na memano oluoke nyaka kumana ngwede yath. To ne podongima no kanyalo ya kanyo. To maiga kana puonji thieth. Natemo mana reso ngimane. Kara gik mapuonji ga doki winji. Awinjo waya. Nadi. Kakori dhiwo yath ya dhola kama. Mabigini botwo. Ma ok ni mako na kuom kele kae. Amako ni kuom pesa ngima ng'ato. Gimna idego miseswa gogo. Nas! Ber. Playo bana chiel kende mobunga. Mbuta na chiel kende namka. Ai jabe. Ibiro ngisa gik mingisa ko sibiro chulo na sim. Asim. Sim to angno chul godhiambo. Ne kaka ponso ndisi omera wanja tema ai yawa. Ai. Mokwongo mayo ok luong ni wanja, ma iluongo ni eyebrows. Mar ariyo, simba ong'adi. Ani jaber lenga tuang' ni wache. Woi, ibiro chulo na sim kosa dhi hospital. Osepna dwara matek. Abedo kadich kodia. Ne. Angera kan moro yoma kaman. Wa chulni. Chulni. Koro ode. Jaro. Wiyo wichore. Maua ma plastic atero kae. Mos, jama chano nyisa ni gini real ok koba. Jaro, enam kae. Maua atimogo nade. Ka ng'ato miyi maua ni sani nyatimo nade? An omiya aweto. Alo. Kamela, abiro. Ane kodhi tamre mama. Daka paro kal. Aya. Jaro. Hoya penje gimoro. Inena kaka nyathi do? Kiranga maber. Inena ka nyathi. Chocolate gir nyithindo. Temane wodwegi. Terakta out. Agombo dhi kata kuma ok dum rech. Atwa ng'at ma wiye goyo. Out adhi teri. Nyamuno ma Amerika choni ubeni wero na pesa. Ja Amerika be isewero ndi. Isewero. Igni gote. Mano nyaminwa ok nyalo weta. Kata katek to deal malo moro ntie madwa chieka ka.
abro dhi nyieo ni joka face go te, obed face kiango, obed nyaka kandi. Face kandi yot. Jaro, lokane toki. Lokane toki. Sera angri maber. Ijoga, Jaro ijoga. Ninka kawanyo ta. Into. In. Adwa dhi neno nyathina. Mama Sai, di bed pin. Daktari bro mi dhi nene. Ang'o momiyo nyathina layo remo? En nade? Minawino. Gisani, to nyathini ni sawa. Mana kaka nanyisi juma mokalo. Nyathino nego beni tere surgery. Tuono se affecte sana. Kendo sani, bowel negi blada ne ukti maber. Surgery? Mana to koro tiende nang'o? Onego tere surgery kiny mokolew. Ana onge pes surgery. Minawino. Manya pesa mondo wares nyathi. Ok ni ok asebedo katemo. Pesa ema pod aonge godo. Minawino. Dongo bondo yie konyi. Ang'o mamoni reso nyathi? Looks good. Magetango. Magera jatelo. Mage gik mirione nam otieno tulu tibiro gane magore. Resani olale nam jatelo. Ido ngise ni recho rume nam ka. Namo akanyaka migingo. Achungi yie. Achulo mafuta. To mage gik mibiro go kaya ni wele ni biro girech ka. Virat. Hello. Kitaka gisim teno kadej. Merab. Wachane. Bas, aneyo. Inyero. Apimo. Wuoi. Mato kara pesa dimi miyani. Kara ere siling 500. Manade. Koshos gi oti. Kwanza lach nyathi opong'e gini chuno ne dhi nyiewo koshos manyien. Yawa. Hey. Ne, mama. Igolo gi kude jero kan. Yakuma timbe ge gala ni. Itingu timbe dala wibiro go dala kai. Ha? Tunakwiri utieno nyathina. Kiki temu la kada matinu woi. Kiki. Ne mama kara ng'o mitemo timo no? Ang'o marach ga kodi mama? Kombe gi gin magogo tieno, magi ok kombe otieno kende kaka iparo no. Nyako. Magi kombe wuoda. Iparo no tieno tho. Idwa yako gigene donge. Mipango gigo. Ok bitimore te. Mama, nyathina tuo ntiere osuptal. Awino tuo kendo ing'eni en osuptal. Ang'o marach kodi? Ing'eni komba ngima nyalo nyiewo moro to ngima nyathina to kanyal bukora na chaka nyiewo kendo. Ne mama gimitimo ni ok ber. Nyathino ni kamano nikech timbegi.
Dito na pi. Ay. Waya. Amtoka yakaya. Wanjindikia ya ichikachi. Okay, so get madi. Dan, anyamule. Inyamule nyakwara. Awino en nyaminu. Aweno. Bing'e na loso ni doli, to doli kethre kapok iduogo. Tang'e kiduogo tibo dwaro tugo gi gata. To bing'e kaka ayudo lo mana loso ni go doli notek. Dan, nang'a Awino ok duoga dala. Nyakwara. Awino pok oduogo dala nikech pok othiedhe. Kwani dakteche ogom? Dakteche ok ogomo nyakwara. Pesa ema pod onge. Dan, nan ga gi pesa maro matin kae. Be nyarom? Dan kik iywagi. Nyasaye mong'eyo. Odhi chango. Oket nyathiwa ikaw kaka kituoni te. Kaw kituoni te nyakwara. Dani odhi chango. Kik iywagi. Nyasaye. Sabi kitimnwa ono. Sabi kitimnwa ono. Ati to onega gwambo, ochako nego ginga, sano nego tieno, wachuru ni pinyen mana piny. Boys, kuro line no ema nega gai ngoma ni. Line no ger. Ha? Kali? Anyisi ni international. To kiwana wuondi wewa gochne boys chasani. Halo? Ni mimi mwenzie. Majinari linajulikana kama Obunga aka Onga Fire, hitmaker. Eti? Ngoma? Ulisikia wapi hiyo? Hata ni msanii tuko naye hata hapa. Bana mus director Maru Wasafi. Wasafi. Gotea director Maru Wasafi. Hello. Asante. Nashukuru. Video? Unataka kutushoot video? Milioni 2? Anakisa hii hatuna pesa bro. Hatuna. Milioni 2 ya Tanzania. Okay. 1,200 ya Kenya. Sawa bro. Thanks. Haina wasi. Sawa, tutakwambia tukipata do bro. Shukran. Kweli neno. Anyisi bana ni international. Onga. Iger. Tuto director Madu Diamond ogolo namba ni kanye. Bwana an producer mongere internationally. Lakini onga 200 wadagolo kanye. We kora pangi. Kuro nitie deal moro ka manyako wago magolo pesa no. Iwinja? To deal ni kwa seketo pesa moro to bro nyuolo pesa moko. Iwinja ma fine? Ha? Deal ni nyako bed gi 50,000 mondo koko nyuol daf moko. Adier. Bani iparo ni capital mar Mali na golo kanye. Mane kaka nadio capital mar Mali. Intim niya kel 50,000 kin, ha? Alafu 150 to wena. Mana nge kaka de yodo. Ukapingi ba. International. Bani noma. Dua kwa itsoko. Ilunga ni wodo bondo, anawok nono, anawok bondo, wuche atero mosa, kaka godo. Mbuta na chiel kende namka. Jaro. Wiyo wichore. Maua ma plastic atero kae. Magetango. Magira jatelo. Ito ngise nire turume namka. Mama, ngaboko things nyathigi good night okoso kanye. Gochungi pe. Mama. Idwa na bia nyis baba. Dongi.
adwa ni dhir mamau. Sawa? Ng'amang miwa pesa mwathiedho gawin. College tiyo high school mi choke pesa ka jidwa di kamoro. Ok kamano. Ha? Temo ukora kokora. Donge mae nyalo romo chako kawuono. Abiro chulo mos. Awinji manyo pesa moro ka urgently. Ema biro chuloni. Pesa no knyal romo surgery. We moda risk ni nyathi. Kasto? Koro mae to ng'amu puonje nam kae. Usibendi neno gige TikTok. Leo ni wacho ndio wima wiye tiyo. To mobete bazini. Koka abiro nyaka champagne. Mano to kori kuodo wiya. Gino ok luong ni champagne. Iluongo ni champagne. Obadho gi bwana. Chik pod nitie na nyalo luongo gimoro amora man wanyiewo gi pesa na kaka ane madwaro. Anyalo tise. Buome. Ai. Aolose. Ai, mera bwenya kamano. Ana onge chiro. To mere ba penji. Yeno siepni dhi yudo dichuo mar ariyo to into kata chiel. Mano to siepna mane ming'eyo moloya na. Yaye. Jitong'e banda kae ni Pamela mar Obondo. To idwa ni nyathine otho. Jaro. Wobe med mach ba. Ne weche manono go wekete chunyi. Adoni yani mikawa ikete chunyi kan. Winja. Koro wayaw gima tuch. Watim cha. Bueno, Ano kia. Winje. Maka wono leech. Maka wono fire. Asante. Yes. Iyo kagilisi kumoch. Maka wono leech. Jaro. Ikawo kok iole pi. Asi una ni champagne. Jaro. Duoka dala. Duoka dala. To mi wacho mani. Adine no siep na dwara hospital. Niketo nasa. Yawa, un koda ng'ato ti asara. Magi to koro mage sai gore. Howie. Nyaminuni kare ni kanyi. Hi guys, come with me to a Bible study with my Danny. Shh. Let's hear how indigenous religion interprets the Holy Book. Uwinjo, kawuono adwa puonjou kuom wach muma e ndiko manondik gi Paulo. Paulo nondiko ne jo Galatia. Nondiko ne jo mage? Galatia. Widaki wacho na mi. Amina. Mano. Jo Galatia ne gin jok manohero Nyasaye. Kendo ne giluoro Nyasaye. Kendo ne girito chike Nyasaye. Gimoro amora mane Paulo ndiko kuomgi. Ne inyiero ang'o? Okiko nywadu. Dani rekode. Clinton ni sawa. En sawa nadi. Clinton. Uris. Isawa Maria upongi nema nyawi kuomon gi Jesus nyathini ja.
Wiche tek ba. Ayo, tek mer. Tek ka gimoro no. Okech. Ang'o mitimo kae sani? Nan gedwaro mondo konya manyo babana mondo miwa pesa mwapiedho gawin. In wuod ng'a? Ma wuod Prince. Rawera. Adwa ni winja maber. Nam sani rach. Nam ywak. Adwa ni dhir mamau. Sawa? Ng'ama miwa pesa mwathiedho gawin. Adhi nyiso babau kanene ka kinisa. Sawa? Wi kik wi. Wi ok bi wil. Mano wuod Prince bwana. In kia wuod Prince nade? Dhi dala. Idhi kanye? Adhi neno nyathi Otieno. Otieno kose Pamela? Kwani ochuno ni dhi mana sani gotieno? Nyathino dhi e surgery. To sani bende piny pod en chon. An ng'at ji. To Otieno en jatija. Nyaka kony jowa. Sana sana jotijena. Jotijeni kose dhako achiel? Nyathiwa tuo. Nyathiwa? Awine en nyathi ng'a? Nyako. Kik ichak koda kendo. Kik. Jatij Nyasaye, isenindo? Adwa ni mondo walem kanyakla. Setan osedonjo e oda. Anyalo wuoyo kodi dakika achiel. Wach piyo. Nidwaro pesa e skul. Skul mane? Papa, dong' antiere college koso wiyo wil ka adhi skul. Pesa mar ang'o? Donge pesa mar school fees nasetiekra? Antiere drama club to nidwaro nini pesa mar trip en 50,000 kende. Hawe? Yes. Bende dhi trip? Trip mane? Baba awi onge drama club. Baba Clinton okdhiga kata. Okdhiga nini, onge anga busy. Ncha join rugby. Koro, okaw time na mang'eny momiyo uya no will gi wach pesa no. Wui matin. Temo tugo gi wiya, Dawe. En kar ng'oma high school. College cholokre high school mi choke pesa ka ji dwa dhi kamoro. Ok en kamano. Itemo ukora kokora? Puonjri. An e coach. Ninto idwa kiso baba ng'o in? Mokwongo in. Listo mar graduation ochiegni wuok. Ariti omera. Omera. Jo club. Awino nyathina iye iduoge. Erokamano. Mani dhi kanye? Mom, nadwa ngiso have a good night.
Mano nochakre karang'o? Iparo ni timbe mitimi ot kaendi pod akia? Mama, ng'ato kodhi nyiso nyathi good night okoso kanye. Gochungi pi. Mama. Idwa na bia nyis babau. Dongi. Rie badi malo. Rie badi malo. Kendi miwanyi. Ruoth Jehova. Jochiende modonje nyathina, jochiende kwelo. Achiko were mbi Yesu. Kabisa. Achiko were mbi Yesu. Jochiende mamiyo nyathina ne tiyo gi yedhe magala gala. Achiko were mbi Yesu. Dio. Achiko kabisa. Kabisa. Mondo mine chenroni kod mamoko mag mirima donje viewsasa.com.